mana atero. To fulu mana kawo kaka nokawo monyulo. E kaka wuon parwa nodhi. Fulu na ten mane okawo mane onyuologo, nakawo naduogo go ot nachoko. Mane onyuolo achiel to nodong' e dhoge. Gikuoyego. Onge tabu, kata gikuoye kamano gi fundano. Omiyo aonge weche mang'eny. Arwako duto te, dalana ka adwa nyiso nyithinda te, chik moro amora koro onge motweya. Kendo awacho maber kabisa ni an pastor, an thuolo e kanisa abiro rito. Kendo ang'e maber kabisa kaka ipuonjo wach Nyasaye. Gima ang'eyo dalana ka, ma gima nyiso jogweng' nyaka MC mun ma un dala ka. Magi nyiekna ma joma limogo. An sani koro adong' gi Yesu. Amen. Ema obiro tima nade? Amen. Ema obiro rito, pakuru Yesu. Amen. Mano e chier ma koro awinjo ka adong' godo. Amen. Adong' gang'owa? Yesu dalana ka. Kendo weche mang'eny kata dipar ka samoro in piny kanyo to samoro wuon ng'ano otho ni koro wan mondo bi tim gimoro ka. Adong' gang'owa? Yesu ja Nazareth. Yesu e chuora. Opakuru Amina. Yesu. Amina. Yesu e ang'ona? Yesu e chuora. Yesu